Homa Bay. Okay. Governor Jowete wa Fred Governor Mawadu nigi penjo ka kod Senior J Bonyo nigi penjo ka maybe Fred penje Governor penjo ka ingo mondo mi wawe odhi nyime kod tijege mamoko kaka Governor. Governor ero kamana ahinya kuom yudo thuolo mar loso gi kaka wanene. Mokwongo aparo ni e wach mar PR Governor en puoch gi pak ne ine kecha kopogore gi PR to in achiel kuom governors ma wanyalo wacho ni available masa moro ka jofwambo dwaro to nyalo wuok nyalo loso nikech governors mamoko chalo ruodhi kata mondo mi owuogo los kamae bedo matek. Penjo man godo en katenore gi weche mag osiptende nto bende kadok e weche mag yedhe osiptende itemo maber kendo nitie osiptal mabe gero nyaka karwa ka Ramula. Yedhe ma jopiny dwaro nikech gero osiptal en gima ber kuom ranyisi to neno ni yath nitiere kanyo bende isedokie mi neno ni jok madhi ma ithiedho osiptende gi kamoro ok orgi oko osiptende mag ji giwegi kata chemist mag ji giwegi ma samoro nengo yath nie malo ma inyogi. Mar ariyo en wach mar criteria mar selection mag nyithindo ma iwacho ni ipuonjo kata county government koro dhi chiwe basari ma isebedo kichiwo ma bende en gima ber kendo en puoch gi pak. Penjo na en ni to selection criteria mane ma itiyo godo nikech waneno ka higa nyithindo ywak nyithindo dong mokwamo e gweng kendo samoro e Ramogi TV kata Ramogi Radio wamenyo nyithindo gi. Ere kaka you make sure a program ni nyithindo mayudo kony gi ok gin samoro nthi jo black kata achudhe ma samoro already nigi pesa to gitiyo gi nyithindo ma samoro ka en ng'at ma janyuol gi nitie kendo nigi nyalo ema pod yudo basari to nyathi monego bed ni benefit from basari ma kamano ok yudi. Mogik en ewi achudhe ahinya e weche mag orak ma dhano ywak ni samoro jogo monego bedi nwang'o orak e yo makare Governor ok nwang'. Criteria mane miti ma county government tiyo godo kwa kaw ranyisi county government ma Homa Bay maneno ni jo black gachudhe manie diere kae okie jogo ma samoro chodho orak te mantiere county government orege matindo gi madongo mondo mi wane ni mibadhi mi wacho cha odok chien. Erokamano Fred. Erokamano ahinya. Mokwongo en penjo mar yedhe osiptende. Apora osiptende wa thothne ka an kamoro amora tapora osiptende ma level 4 osiptende ma level 2 gi level 3. Adwa wacho ni kama wasebede gi challenge mar yath level 2 and level 3 facilities dispensaries wagi health center osebedo gi challenge over the last couple of months. Ne watemo kudore mondo wayud pesa nochomoko NHIF nobudho gi pesa kabisa. Koro pesa nchomoko to sani ne wakudore mondo wang'iew yedhe ne level 2 and level 3 hospitals osebedo gi gap kanyo. Kichope level 4 hospitals thothne ging'iewo yedhe mar mondo mi jopiny to gaps pod nitie e wach yath. En gima agorago pile ni ka japiny obiro osiptal to nego yud ka yath nitie osiptal kendo imiye yadhno. Iyudo ka nitie jok manoloso ni ng'ato ni osiptal ka to kare en gi chemist be oko kacha. Ma ka ng'ato biro tinyalo yudo kata ni yath nitie to pod inyalo ng'ise ni dhi ng'iewo yath oko kacha. Lakini ma en gima watemo mondo wadil go kabisa. Jo wanyalo pimo ni improvement osebedo koluwore gi kaka ne wantie chon. Wan gi improvement kabisa. To pok wachopo kama onego wabede. So improvement ni bedo nikech an awuon kaka governor apora e osiptal seche duto. Onge ka adhi Kindu Bay apora e osiptal kono ka adhi kamoro amora modhi apora mondo ane ni ere kama problem tie. Kaito waketo MOHs wabe timo supervision e osiptende wagi. Koro to answer your question, nitie improvement to pok wachopo kama onego wabede as a county government kaluwore gi weche mag yedhe mag osiptal. Mar ariyo en wach mar criteria mar selection mar basari. Wach mar selection mar basari nwakawo mwaduoke lwet japiny. Kata kawuono kidhi e Facebook page na idhi yudo kwa lando ni village clusters di mondo yier jomimiyo basari. Village sub-location ka sub-location e Homa Bay clusters adek mag jo anyuola. Anyuola gi emimiyo namba mar nyithindo monego gikel to gin ema giyiero nyithindo go. Waluongo ni village cluster ni. Koro ka gisendiko nyithindo go to
nyithindo go kako ndik gi anyuola no onge ng'ama loko gi nyaka gichop mandik ne gi chek. Koro nitie mibadhi madonje level kata mar anyuola no. Iyudo ka ng'ato nokete komiti mar village cluster kar mondo okaw nyathi mochando adier to okawo nyathi machielo moko chando. Mano kaka de wadil go nikech nwawacho ni ka gini oketne MCA idhi wach ni MCA oyiero joge manogone kura. Ka gini oketne kore momiyo ne mwaloso chik mar public participation moketo village clusters. Kata wapogo mana kodi village clusters go ema bedo piny to yiero. In fact, wach mar form mifilo mar basari ni nwagolo nikech form kidhigo kama nigo na sei idwaro pesa kuomi. Koro onge form mijaso. Ji bede village to wacho ni nyathi ng'ane nyoyudo higa mokalo. Koro wang' ni wami nyathi ng'ane to gindiko list to gioro mabe. Kaka giore no e kaka itero. Governor Wangadi mana matin. Wang'eyo ni county bursary is not a county government function. And national government function. Dong dang bed gima bere nyaka pesa mag basari go commit to tego ECDs called vocational training centers under the county government. In fact, and daer timo mano kabisa. So gima adieri man kende VOJ eni jowa nigi chandruok. Kaluwore gi economic marginalization for years. Jowa are not able to konyo nyithindgi mondo dhi school. Kata kirito gi ni gibiye kata nyithindo mana madhi day. Ing'eni VOJ cash crops norumo turwa ka mading'is ng'ato ni dipur gini mondo idhi yud gimoro. Koro iyudo ka en adier ni kaka iwache ni functions gi ok mekwa mar basari ni. An daher ni milion 215 madhi tiyogo e jumbe 2 mabiro mondo achiw basari adhi agergo ECD anda ondoa kaunda. Mane kaka daher. Kitimo mano to ji olewo gi nyithinde dhoudi dabal. Koro mae en concurrent responsibility to waneno ni wakawe kaluwore gi chandruok ma jonyuolwa dhi through. Erokamano. Penjo mar adek mane Fredo penjo.